Ne en thuon, wuoyi mar Andega. Ne piny Luo, ne en wuon piny. Bende ne en wuod Kenya ma mipime godo pok oyudi. Tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2025 chieng' ne bed kaka rapar. Saa 3:30 okinyi e piny India, saa 1:30 okinyi e piny Kenya, Raila Amolo Odinga ne ong'ielo rengo. Higni 80 e bwo piny Nyasaye ka, Jakom, Agwambo, Amolo Tinga, Nyundo, nyinge manoledhi manong'ere godo, otieko wuodhe. Wuoth mokwako piny duto kod lit kod kuyo. Piny Kenya ka otelne kod jatend piny Kenya William Ruto oywago Raila kaka jatelo mathire ng'enyi, jaked ne demokrasia matuklu, kendo jasiasa maonge mipimogo. Jotelo mopogore e pinje mag wagunda bende oywage kaka jalno manoketo piny Afrika nyime, jachir, jahera, kendo wuoyi mane kia keto sigu kod jowetene. Piny Luo kuyo makende. Wabende kaka Ramogi TV wariwore kod oganda Luo. Piny Kenya kachiel gi piny mangima e kuyo ni. Ne min piny Mama Aida Odinga wagoyo ni mos kachiel kod anyuola duto mag joka Jaramogi.